Geno mara en otieno mari dhi makare nyakor Mgajwang' machiegni ahinya chenro maro imore Ramogi TV waikoni weche manyien mag mosebedo katuche pacho kare okinyi makawuono nyaka sege ka bende wamedo lowo machiegni ahinya weche motenre kod tuke mag CHAN mano chakore odiochieng'no manyoro e pacho ka yanga nyakor Mgajwang' duto e chenro maro imore wamng'io mag somo kachiel gi mago bende mag siasa ka bende nyakor Mgajwang' wantie kae gi Liza Otieno ma en jalo Kumaro kaka pile pachi warwako lai maroti machoke na riadek ochano no kabona tia live Facebook Ramogi TV ke imira SKCL gi Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube magetondwech. Wao walimu wako na hasira sana. Wanauliza maswali kuhusu hizo pesa ambazo wamekatwa. Tumeangalia payslip zao. Hizo pesa zimekatwa kulingana na uwezo wa mshahara yao ama percentage ya basic salary. Moko kuom jopuonji wakni otugu kod ge wach meto marosara. Mamoko wacho ni omedgi mana siling 1,000. Hizo pesa nilikuwa nafanya vibarua usiku kwa Muhindi. Nilikuwa nalipa shilingi 400. Ukisave zinaibiwa. Kiweka zinaibiwa. Jo ohala makari ubangi Nairobi yuake bimedruok mar jonjore mamonjo kendo kwalo mwanduge. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. Migao ma thietho wito oko chenro mar tiyo gi namba moyiedhi mar ote machuok e gonyo jotuo ma osemi thieth. Machiegni nyakor Mgajwang' nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni en owuon ema osenyiso kit chia motegno mar telo kapimo kod jotend piny Kenya moko ma osetelo. Ruto ne loso kano romo gi jotelo mawuok Tharaka Nithi owacho ni okenge mag dongruok ma osegoyo kod kit telo ma osenyiso en ranyisi ni en jatelo mantiere kod oteku kirango gi historia mar piny Kenya. Osingo chopo kare singo magi motelo ne yiero 2027. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. There has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. Jagoro mar ODM medo mana yudre tago maliet kalore kod weche mawuok e dhoge motenre kod siro jatend piny Kenya William Ruto mantiere winjruok kod duond bura mar ODM. Sifuna nyolando ni oka nosom winjruok mar siro jatend piny Kenya William Ruto kaponi ODM ngado mar sire debe 2027. Mawayo Sifuna kamanade. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Mano e chung mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna odiochieng' manyoro ka en romo moro imbo mar Kenya manolalo machuok bang' bedo kod romo mar jokanyo mar kuku mar duond bura mar ODM. Bura mane ong'ado ni gisiro jatend piny William Ruto kod sirikande gi muchgi to kod teko gi duto. Ndalo machuok bang' ODM bedo kod burano, Sifuna ochako nyiedhore ka ywayo jok kadok chien e kind rwedhi mag ODM ma ywayo kadhi nyime. Sifuna okonyo en oko oikore mar biro somo winjruok mar ODM koponi otimore mar siro William Ruto 2027 kendo kone ja od bura manyando Jared Okello mondo ikre mar somo winjruok makamano. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello hapo tayari kusoma hiyo mambo, ati hapo na kizungu mingi kusita Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Hapo unataka kufanya kazi Sifuna anafanya, uko ukae tayari. Siku ile watasema Chwak mar Ramogi TV kod jaod bura manyando Jared Okello
onyero weche Sifuna go koko ni en poko dwaro lemo mar Sifuna kata doko ne obedo kode komiti mar kuku machuto rieko ne chama mar ODM. Esechegi an jagoro mar Public Policy gi Economic Affairs mar chama wa mar ODM manie National Executive Committee ma e organ maduong'ie moloyo mang'ado ne party rieko gi kaka wuotho e yore mag riembo chama. Chutho onge kama sewuok ayanga kalando na dwa bedo Secretary General mar chama wa mar ODM. Tate winjo kachiel kuom jobura moko ok achiel ji mang'eny mosewuok oko ka wacho ni ka koro nitiere pek ne jalo man kofisno sani kuom tayo weche mag jagoro mongirore e chama ni Honorable Jared Okello ma MP Manyando ni koro ber gi komno moloyo. Ramogi TV kaloso kod jokanyo mag duond bura mar ODM man kod lemo mopogore pogore kaka jatatije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen kind mamoko. Ewi ka oponi weche Sifuna go nyalo miyo puk moke kaka jagoro maduong' mar ODM giyango ni paro mar thicho Sifuna oko gisani onge kendo koponi mano betie to laini tiere mong'ith mibiro lo. To kae ne mobiro neno ni ool gi wuodhwa mar chamani kaluwore gi ideals magwa kaka party including wacho ni koro wadwa support William Ruto kochakore sani nyaka 2027. Koro en ema koneno ni mago gik moko align gi ideals gi paroge en ema kiny nowuogi owewa to ok wabi donje trap ni wakawo Sifuna wariembo nikech nyogolo paro mopogore kod. Ing'eyo kinde moko samoro ka dhako dwa dhi to dhako jagere kata kombe molwar e lweti to koni mane manyori to makosa inano mondo dhi thurgi. Ok wabi yie ni Edwin Sifuna thuolo machalo kamano ni mondo mi wakaw excuse ni nyo wacho paro mopogore gi party mondo mi koro wariembe e chama. Jokanyo mag ODM osebedo ka penjore kama Edwin Sifuna ochung'e kaluwore kod weche mogolo e dhoge. Ka penjo maduong' en ni to chama mar ODM biro siemo ne dhot koso oganda man kod paro mogwenyore kod kaka ODM tayo gige. Na leo hii hata wewe ukitoka ODM itaendelea. ODM itaendelea ama itaanguka? Wangapi mnakubali broad-based government? Sifuna akasema yeye hata ana haja na maendeleo. Ana haja Western Kenya wakipata chochote. Utanyambaga, Ramogi TV. Yorok mar chik koro mienje wi paro mar chik madwaro loko katiba kendo chuga gulu mar dongruok mar NGCDF mano mar Aguch Sir maitayo gi senators kod mano maitayo kod women rep Ngaf. Mae bang' okil Kamaloka Paul Mwangi chwalo ng'ure doho mamalo kaywak ni od bura onge kod ratiro mar chik e puodho paro makamano kendo loke chik. Okil Mwangi wacho ni timo lokruok ne katiba mar chuga gulugo en gino mowinjore tim gi jo Kenya giwegi ka okalo e ombulu mar paro kata referendum. Ewi mano dwaro ni doho mamalo ka okang' mar tamo jod bura kik dhi nyime gi puodho chik makamano. Kwadhie mago mag somo ng'uro moche kind jopuonj ma pacho kae mana jumbe ariyo bang' duol ma ndiko jopuonje tich TSC kod jotend riwruok jopuonj keto winjruok mar medo sach jopuonj. Thoth jopuonj yudo buok bang' yudo ka omedgi mana Sh1,000 kende kinde mane olandi ni oket tenge Sh3.8 mar meto mar sachgi. Riwruok mar Kupet bade ma Vihiga bende oseyo sirikal kuom ng'ado sach moko kuom jopuonjgo ma onge kata milome manochiwnegi. Thoth jopuonj ne geno buonje kinde ma osach dwe mar 7 ne ochopo Aguch bengi mage. Kaluwore gi winjruok mane oseketi mar medo gi osara gi atamalo 29. E kaunti ma Kisii, achiel kuom jopuonj gi onyiso ich wang' mare bang' yudo ka omede mana Sh1,200 onge kod mor kaluwore gi nengo mar ngima ka oseyo sirikal kuom nyiso jopuonj achaye. It was good while we waited, lakini ilipofika walimu kweli tunanyanyaswa. Magazeti yanasema kwamba teachers smile all the way to the banks, but I want to change that to be teachers cry all the way to the banks, because what we expected is not what we got. Usione kwamba tuliongezwa mshahara. Mshahara tuliongezwa ila tukaongezwa mshahara hewa. Kwa hivyo wale ambao wanatuita wajomba, wale ambao wanatuita shangazi,
Msitufuate sana ati anko tuma pesa muliongezewa mshahara, hapana. Now we are asking the employer to go back the drawing board and come up with a scheme on how this money, the 33.6 billion, will be redistributed to our teachers. It's making us look as if we don't fight for the teachers. E kaunti ma Bomet, moko kuom jopuonj nochokore mar goyo kwano kama giduto giyiere ni ne otug kodgi ka bende giseyo sirikal kuom ng'ado sach moko kuom jopuonj go ka onge milome mora mora. And there is a lot of anomalies compared to what the unions reported, that there was an increment in the new CBA to 2025-2029. And according to my analysis is that my June payment, my basic salary was 41,861. And in the new pay, my basic salary rose to 42,929. When I compared the two, is that there is an increment of 1,068 shillings, which is amounting to around 2.5%. Nguruma kama benene unene counties Manyeri kodi Kakamega. Ni vibaya sana walimu walikuwa wanangoja nyongeza yao mshahara, vile tunajua walimu walikuwa wamepatiwa nyongeza kidogo sana, lakini hiyo nyongeza yote mshahara imechukuliwa na pesa ambayo hawajui inaenda wapi. Kwa hivyo walimu wamekasirika sana, wanahitaji hiyo pesa na wamesema vizuri kwamba kama hiyo pesa haitakuwa basi hawawezi kufungua shule kwa sababu wanataka wajue pesa imeenda wapi. E county Masiaya, jagoro mar Nat Collins Oyu okwayo jopuonj mondo mi osir winjruok mane oketino mar higni 5 kokwayogi mondo mi giduok erokamano kuom okenge ma osego ka ojiwogi ni ber biro bang'e. Ang'eyo ni jowa moko nyoyudo gima thin machalo lao. Tadwa wachonu ni CBA is a legal document. En legal document ma components mantie iye te nyaka ng'i kata ka kote mitere titere. Wan gi kamiluongo ni the review component of the CBA. Kanyo nyaka wadhi wachuoye kokwa niwach momed matin mana kaka dongo nopuonjowa. Komedi kaw gi lweti korachich, chik lweti koracham ni dogi meda kendo. Migawo mar thieth owito chenro mar gonyo jotuo thuolo ka itiyo gi ote machuok ma otesi ni OTM e okuma mar thieth mar SHA. Moyangi kod jatend migawo mar thieth Edward Duale ma olose ka thieth maduong' mar timo nonro ma Kenyatta University Teaching and Referral kama osidhe chenro mar lony manyasani ma ibiro tigo e tawo chenro ma kamago. Judith Omondi ntiere kod ler. The biometrics you not require. County ma Kiambu donje listi mag counties ma migawo mar thieth kaachiel gi telo mar okumba mar thieth mar SHA ochako timie ndikruok manyasani ne jotuo mano biometric health identification. Jatend migawo mar thieth Aden Duale mane olimo kar thieth maduong' mar timo nonro kod thieth KUTRH oyango ni chakre kawuono ok bi gony jotuo ka itiyo kod namba machuok ma ioro e simu mano OTP. Kata kamano ibiro ti kod nonro mar lith kogno biometric health ID kaachiel kod lony manyasani ma ochuogi Practice 360. SHA will no longer accept OTP-based authorization. Let me make it very clear to our health facilities and to our doctors and other health workers. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. Kopogore kod ma, migawo mar thieth bende obiro kod paro manyien mar ndiko jous yien kata yedhe duto mapacho ka kaachiel gi yedhe magiuso ma owinjo time thuolo mar ndalo 30 ma ok olewo. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Jochiw thieth bende lony ni biro menyo kaka gitiyo kod teko margi ne puodho thieth ni jotuo. Chenro mar ndikruok ni Duale ne ochako dwe marumo ne gi kaunti ma Kisumu
kendo gichano mondo mi gichopie counties duto giko dwe mar 11 kama gigeto iko ute thieth duto makare ne chako chiwo thieth e lony manyasani. Thus eliminate unauthorized sharing of the pre-authorization approval codes by doctors. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve, and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. Yeah, so here now the OTP is supposed to be. Chenro manyien mar chiwo thieth ne jotuo kitiyo kod lony manyasani gino ni biro duoko piny kuo ma osebedo kaneno ahinya to ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Mae gima ne omiyo piny Kenya odar kowuok kuom tiyo kod okumba mar NHIF nyaka masani koro itiyo godo mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV, e kaunti ma Kiambu. Koro ng'eyo mago mag thieth oganda ma nweng'o gini piny e gwenge mag Kaluo dwaro mondo mi piny owacho oketo kenge mag siro chenro maggi mag ndikruok kod chude okumba mar thieth mar SHA. Oganda gwenge mag Nyatike kaunti ya Migori olose wi midhiero ma okwako yot mar oganda donje okumbano kendo achiel kuom kwayo en bedo kod yo motegno mar chudo kidam. Jafo mar Jojuma noyore chenro mar ndikruok mabende no time kinde tuke mag Lawi Jaoko Foundation ne kar chung'od bura Manyatike alosno report no hew machal kod mae. Chenro no mandiko gande okumba mar thieth maonge kaka Social Health Authority kata SHA dhi nyime kaunti ma Migori e kinde ma lipot yango ni mana maromo oganda tamalo 40 kende kaunti ma Migori ema sendikore e okumba mar thieth. Kweth mawuok e migawo mar thieth ne odhi nyime kod ndiko ji e okumba mar thieth e kilo picha dhul mani obagi e subkonu Manyatike kod mong'ere kaka Lawi Jaoko Foundation. Chenro ni mandiko ji e SHA ma migawo ni mar thieth timo kawo to ndiko Lawi Jaoko Foundation ne omiyo oganda thuolo mandikore e okumba mar thieth. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni maromo 50% mag oganda pod tiyo kod pesa ching kadhi thieth nikech gionge kod okumba mar thieth. Kana onge sa kasa ma wuoda nitiere an gi wuoda ni Makongo ene madhi aywak ne Makongo kawuono ta winjo ka ol kawuono tuo ni obemba koro sendina adhi akwaye ko en go ote adhi e hospital ko onge go atotona. Mine to ahinya mago maigio niang' to onge nyalo mar 25 bende ne ochulnegi okumba mar thieth kod Lawi Jaoko Foundation. Adwoko ne erokamano ne kony momiyowa mar ng'adonwa SHA omed dhi mbele kendo omed konyo jomoko. Dwaro konyruok mar thieth ka unyalo miya ago erokamano kuom kuyie kaka neno useyiena mondo adhi athiedhra. Ka utiyo tijni umed konyo ji mang'eny kata ok an kenda. Owacho ni SHA okose registration mar SHA okose dhi maber e oro wuod ka kaluwore ni samoro ji ok ong'eyo ber mar SHA. Akwayo ni kata mana leaders mamoko jotelo mamoko bende okonya e yorni mondo gine kaka inyalo konyo jogo ma ok nyal. Kata bed ni oganda dhi nyime kod ndikore chenro ni mar SHA, ywak gi maduong' en chudo. Ka thoth giwacho ni ber ka piny owacho koro duogo chenro mar chudo mar dwe ka dwe kaka ne itimo e kinde mokalo. Bedo kod SHA kendo ang'eyo gima SHA en gima ber kendo okonyowa. To gima nakwayo sirikal kuom SHA ni SHA uketo malo kabisa onego bedne kana ichule dwe to ne bet at least ne nyalo miyo joma yuto gi ne piny ne bet nyalo yudo kaka chulo. To kaluwore gi nweng'owa ji mang'eny ok nyalo yudo pesa michulo e higa. Omiyo nokwana sirikal ong'iyane kanyo yo manyichwa chudogo pole cha manyichwa chudogo mos cha mondo giduoknwago mondo ng'ato ka ng'ato yudo gimoro matin e dwe to nyalo diro ka ng'ato yudo gimoro matin e odiechieng' to nyalo diro e akaont mare mar SHA. Bende giwacho ni ber ka omenda ma ichulo mar SHA dwe ka dwe bende iduoko piny ne jogo ma nweng'o gini piny ka jogo iko Mike Yoniang bende ber ka koro piny owacho koro biro kod chenro mar jalogi e chulo SHA. Nyiswa ni wachulo 650 mano per month e dwe okonwa ni wachulo e dwe 650 e higa okonwa ni wachulo 7,800. To ne wakwayo sirikal ni pesa mondiknwa mwachulo e dwe SHA ni ong'eny ahinya. No, ka inyalo ketnwago kata gimoro around 400 nyalo bedo maber nikech wan wago ohala matindo. Gikona ni dwe ka dwe agol siling 100. Koro Nyasaye wuon ema nomiya
ka wuoda nomiya adhi chulo. Akwayo sirikal ni mine madongo go gisebedo koka ginyal nikech sani thoth joma tindo iyudo ka ting'o ingowa nikech mine go iyudo ka mine madongo go gibedo mond liete, kasto wan be wan kaka jawuotgi wan gi majukumu magwa. Ne wakwayo sirikal ni ka ginyalo yie to ginyalo kawo mine madongo go gikaw ting'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok majiwo ratich oganda e pacho kae Kenya Human Rights Commission dwaro mondo omi owito oko chenro mar hola mar Hustler Fund ka giwacho ni chenrono en ataro mar chik kendo oserem chopo singo mane ochiw ne jopiny. E ripot maduolno ochiwo tok nonro mane otim, maduolno wacho ni chenrono mar aguch omenda osebedo ka otenre gi weche mag siasa kendo oserem neno ni omenda ochopo ne jogo mowinjore. Armstrong Osutwa ntiere kod ler. En nonro mane otime kinde oganda jo Kenya e chiwo mar hola kaachiel kod tiyo kod omenda mar Hustler Fund. Duol mochung' ne ratich oganda koro ochiwo ripot ewi dwaro mantie ewi hola no. Kane gilose nyasi mar yango ripot makamano, jotelo mopogore opogore duolno wacho ni midhiero mokwako hola, kungo kaachiel kod tich mar omenda no osebiro kaluwore gi chike moridore pacho ka, lwasi mar siasa, yuto mar oganda, doko mar riekni tiyo kod omenda kaachiel kod pek mar ochumi. I know many of us were concerned when, was it last month or the month before, when the cooperatives CS said that there were a number of people who are defaulted, they can't be found, but yet they were still requesting for more resources. Duolno wacho ni kwan joma rem duoko omenda no oseidho nyaka atamalo 68 ka atamalo 78 mar jogo gin mago ma ohingo 90 ka iluwogi gi mago manie bwo higa 30 man gi atamalo 12. Omenda ma sirikal chiwo ne Hustler Fund osebedo ka lwar kuwuok e bilion 10 e omenda 2023-2024, bilion 5 e omenda 2024-2025, nyaka milion 300 e omenda 2025-2026. Kama nyiso mana lal ma higa ka higa. Giwacho ni okenge mane oketi matayo yore mag choko hola no kuom jopiny nyap kendo ratiro ma jopiny onego luw mar yudo hola no ni kod fuok. Kamano sikelo mana lal mar omenda kaluwore ni omenda michiwo thoth to michoko tin. It's a flawed system. It's a flawed fund. Reasons have been outlined why it is flawed and why it is therefore unsustainable. KHCR wacho ni omenda no serem chopo dwaro mare mowinjore. Mano mar jolo jogo mani kod rem mar omenda kendo sani koro dong' mana ka itiyo kode kaka yorno mar go siasa. Mano mar siemo ne jopiny ni singo mane jatend piny ochiwo ochopo kare. Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. Duol no koro dwaro ni Hustler Fund owitoko kendo omenda no chwal ne dongruok mamoko mowinjore kama oting'e migawo mar thieth kod mano mar somo kuonde man kod rem. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Dakika empire kwa deka nyakwar mgajuang banga saa dek marotino chendo eno imore hero kamana hinya kumedo kete Ramogi TV. Engineer Jagedo Freda Kelo nyakwar nyapi kantie kadongo kabondo. Wacho ni entiere kodwa e chendo ni odhiambo makawuono kendo mora hinya gi Ramogi TV. Martinez nyakwar oro wacho kachani lakini Sifuna bende wacho pache lakini ngatachiel Dr. Mwasiro President Ruto mano wuda Sembo Ndori. Ronald Yambo Jandhewa wacho ni oneno weche gi loud and clear entiende dala gi mama gi Grace Yambo won gi Paul Yambo Gowino Gironi wacho no siepe gi ng'eny ka chaomia listi kato wacho ni Wasifuna Sifuna wacho weche majatende maeno gai mar ODM Amolo Odinga ong'eyo maler mano pache. Jakogero this wacho ni oya papo riang twist weche manyien chopo ne yo makare ahinya wacho ni Uganda kendo timre nade. Aya neno Ramogi TV yo makare mano okotende kod weche go mag chan ni nitie tugo madhi mbele kind Algeria gi Uganda chal ni nitie kako sebedo. Stanley Master wacho ni nitie kod baba Angela ni kacheka nitie Yimbo East Nyamonye Jalango Tieno wacho ni shao nego bedni kete chudo mar dwe ka dwe. Kaeto Ino Sanguka wacho kacha ni enti Bombolulu Mombasa wacho ni mano wuda Sembo kete manakai. Wodrongo wacho ni nitie Nakuru Ramogi TV chope yo makare Gideon Ndaya wacho kacha ni lungre ni chuor Grace nyako wak entie Kajiado wacho ni dongo paro ni ODM
Endon bura mantie gi demokrasi kaito wacho ni machiko yie mondo ng'ato landie pache kod chung' mare. Omiyo ni Sifuna onge gi mose ketho kata matin. Sharon bende wacho ni entiere kod Linet Michael ni kacha in bende eyo makare ahinya wacho ni kaka pilise chope chendo ni mar oimore kendi mora ahinya gi weche manyien mwakil nwachiel kachiel. Faith Mzomo mwalimu kantie Malindi wacho ni wan gi sirikal that has nothing to do but everything to say. Manoja puonja wacho ni yapping left, right and center. Kazi itafanywa lini wacho noteka hinya. Kaito wacho kanyo ni weche ma Kenya kae romo korgi mora hinya gi weche manyien kata kamano Gwendra Mugi TV ro kamano kumane weche gocho ponege yo makare. Achero Brown Bishop wacho ni entiere kod wakato Victor Tieno ntiere Homabay shauri yako wacho ni ya wajopuonj sandore maoko winjo merge mana siling 1,000 kende oken gima ber. Steve Oburu wacho ni chia marker nyiso ni onyiso en ni ohero Harambee Stars wacho ni mane chia magineno. Erika Woche to wacho kata chani ndaka boch karadinga wacho ni mora hinya gi weche gi wacho ni gin gi japuonja Beach Band. Fibio Liela wacho kacha chani entiengo mongo wayo matinya korom gajuang chenro eno imore kikidhi mabon. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Lwedo Chweyo. Koroka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakorom Gajuang chenro hen hoimore wadhi mbele gi weche manyien. E kinde ma pod piny Kenya ywago kendo paro mosendo Phoebe Asiyo mine manie telo ma mama Phoebe ne opayo ne giyo ya lab mar siasa riwruog mine mar maendeleo ya wanawake familia mare koriwore kod Tend County ma Kisumu kawuono no paro gigo mane mama Phoebe otime pacho ka jafo marwa Lilian Abeta ntiere kod ler kwa county ma Kisumu. E kinde ma pod piny Kenya ywago kendo paro mosenindo Phoebe Asiyo minego manie telo riwruog mine mano maendeleo ya wanawake familia mare koriwore kod Tend County ma Kisumu nochiwo sigana margi e wi rapar kuom gigo mane Phoebe Asiyo notimo e pacho ka kaka ng'ama miyo. Mama understood me, we will grieve, but we cannot live in grief. Kendo nogombo ni wayud thuolo to celebrate her. Romono manotelde kod Governor Anyang' Nyong'o noparo mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane jiwo mine kod nyithindo manyiri kokedo negi mondo gibed e telo. Campaign for women leadership. Kojiwo ni bende nosiro mine e yore mopogore pacho ka. The fight for multi-party democracy in this country. Pushing for women's advancement to the ODM party. That was led by Phoebe Asiyo. Phoebe was a woman leader. But being a women leader did not confine him to the politics of women only. She saw himself as a leader in the ODM and a voice in the nation. Jaod Bura ma county ma Kisumu Ruth Odinga koriwre kod mine mamoko bende nochiwo sigana magiparo godo mama Phoebe Asiyo kagilero sir kod puonj mane omiyogi e alap mar siasa. Legacy manyagoro wenwa koro nyakwa tim kanyo podo ngima nyo mucheka nyo waweni gimara mara nyagoro dhi wach nyagoro dhi tim kendo ka poden otuon owacho gimara mara waringo dhi sani koro wan kie mage nyaka koro waen shwa ni nyagoro legacy mare oendelea. All of us Manitika, every woman in Nyanza, we know how difficult it was. You want to run for a political seat. But she opened that door and made it very easy for women. Every time we are celebrating Katiba. Manomi wako marmine. Auntie Phoebe was an answer to women. So it is an answer to women wrapped up in the person of Phoebe Asiyo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Johala makario bangi ywak ni ntiere medruok mar rawere matimbe gi njende kema monjo mwandugi kwalo kendo wege kod lal mararia giwacho ne gin kod luoro ne pononi okenge mowinjore okoketi e tim e kinde mowinjore to dipo ka chal mararita e kario bangi obedo monjaore kinde campaign kod yiero magana 227 machakore higa manyien. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Peterson Kimathi osebedo ja ohala mar lewni e Kariobangi kuom higni mohewo 2 kendo wacho ni ohala osebedo maber kata kamano kuom dweche 2 mokalo ng'anyo kod ywaruok e kind rowere makono osemedo kuo magisani oweye ka okwano lal mar mwandu mohewo shillings 300,000. Gimirima Kimathi wacho ni osebedo rawera matiyo matek mondo los mwandu ne to ng'anyo makinde ka kinde kod ywaruok mar kweth rowere moko e kar dak ma Kariobangi sani oweye kod lal makelo penjo e chunye kaponi otimo ohala makare koso tenda rita kwe e magoye piny. Asa hizo pesa nilikuwa nafanya vibarua usiku kwa Muhindi. Nilikuwa nalipo shilingi 400. Na 400 ndio nyumba, ndio chakula, ndio savings. Nilikuwa nimejinyima. Tulikuwa tunaishi vijana watatu.
Kikore owacho ni kuo osebedo mathoth kaluwore ni rowere onge tich kendo kawo thuolo moro amora ma giyudo mar timo timbe njore makoro kelo luoro e chunygi kaka jodak kod jotimo ohala ma ogeno e kwe e kawo handgi tim maber. Mimi sidhani kuna watu wanapigana. Shida ni wezi ndio wengi. Mwizi akisikia kuna vurugu mahali anaingilia. Akiingilia wezi wote wanapata chance. E ywak achiel, Moses Okumu ma bende en jahand gige dusruok wacho ni ywaruok e kind kweth mar rowere go owe kod lal mar mwandu ma osebedo ka ogeno e ngimane katendo bila to wacho ni timo matin ma okel geno. Kristo Kenya nilikuwa nimeongezea that week ilikuwa karibu 50k something zote. Na hizi vitu ziko hapa kuanzia hapa hivi zote kuna kitu ilibaki hata moja. Giwacho ni tend arita kwe osebedo ka owegi e thim e kinde ma ywaruok mar rowere go to medo mana kelo pek kendo kelo luoro e chuny jodak ni to en ng'a mabiro mako badgi e kinde ni malweny medo mana kelo lal. Kama serikali ndio mnaweza keti nao muone mtasuluhisha maneno and they are not even in the position of helping, hata wewe utaenda kama unaibiwa na unaweza ibiwa na polisi yako hapo utafanya nini? Jumbe ariyo mokalo, jodak ma Kariobangi nonyiso ywak margi ema giwacho ni kwethno njao kwe ma Kariobangi kendo weyo moko kuomgi ka kwano lal mar mwandu mowang' kod adhonde mag beti. Umechoma nyumba za watu. So mi yesterday wakati tundu natoka hivi kwa nyumba kidogo ninapata watu na mapanga wamenipata. So in the way of self defense kuweka tu hivi mikono wamenikata. Ginyiso sirikal kokalo e tend arita kwe kod tend kaunti ma Nairobi mondo donjre wach arita kwe ma Kariobangi mondo konye duoko chien hinyruok kod lal ahinya to kapok jo Kenya ochopo machiegni kod kinde yiero mahinyo nyayo timbe njore. Tunaingia wakati wa kampeni kwa hivyo watu angalie kwa usalama. Like kitambo tulikuwa tunafunga late. Sasa hii ikifika 6 unafunga vitu zako juu never know maandamano inaweza tokelezea from nowhere. Etemo marwa mar yudo duoko mar jochiw arita kwe makono ewi ywak mar jodak, obila ma walosogo wacho ni Kariobangi ni kod arita makare kendo onge lipode monyonore ma osechopnegi ewi nok mar arita. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Kariobangi atiri nyake kaunti ma Homa Bay seche maduol mar governors dhi nyime gi timo ikruok e skund sekondar ma Homa Bay ne nyasi mar loch gwenge kata devolution conference ma higani. Jogo mantie sekta mar magawa gi jo hala e kaunti ma Homa Bay bende dhi nyime gi loso chenro mar rwako welo mabiro yuoro e kinde romo ma kamano. Jafwambo marwa Ale Bich nitiere kod ler. Machuo kende Nyakorom Gajwang kabende wakete mondo bedni heyo makare. Kama chelo tend kaunti makwale ochako chenro mar podho riwruoge mag jogo monego yiene gidonje bungu mar Kaya Mrima mabiro tawo chenro pogore moting'o mag bago alam pidho yiende kaachiel kod jiwarita e bunguno. Okang' makamae ne okaw kaluwore gi ywak mar mine mosebedo kadhi mondo mi manyi ene bunguno mayande ne okum bang' yangore ni moko kuomgi ketho bunguno e yor ng'ado yiende mantiere kanyo. Riwruok makedo ne ratich oganda mar Search for Common Ground ne obago romo gi jodak kaachiel kod tend riwruok mochung' ne rito bunguno miluongo ni Community Forest Association CFA mar chiwo tiegruok ne mine e kaka ginyalo konyo rito bunguno. Ifanyike hospitali lakini tiba Kia sasa tumejua umuhimu wa kikundi na tumejua umuhimu wa msitu na tumejua ni vipi tutaingia kwa msitu tukiwa kama kikundi. Na vikundi vile vile tumefahamishwa kuwa si kuwa tu tunaweza kuingia kwa msitu. Vikundi ni vitu vya kuwa tunaweza kujisaidia kwa njia zinginezo. Tumepata uhuru wa kuwa hapa Kaya unaingia kabla wasiwasi. Kwa vile tulikuwa na wageni akawatufundisha vizuri tukaelewa. Ilikuwa tuelewe, sasa tumeelewa. Kwa hivyo tutaingia kwa heshima Kaya. Tutaingia kabla chochote tutafute vikuni tukajisaidie. Na hata mnaweza kuwa na kikundi chenu cha miti na kikundi kikazaa biashara nyingine, maybe hiyo miti mwekeleo swala la kuuza kuni, kuuza vitu zingine, maybe mumeanzisha nurseries. Kama wanajamii wana haki ya kulinda mazingira katika msitu huu wa Mrima, ili wajiunge kwa kikundi ndio waweze kuwa mstari wa mbele katika kulinda mazingira. Kama hawako kwa kikundi, tutakuwa na upeo wa mtu kuharibu mazingira, kwenda kukata miti.
Koromga Juang wami ler motenre kod ikruok madhi mbele county ma Homa Bay kotenre kod nyasi mar Devolution Conference. Winje sigane. Eskund jawuoyi ma Homa Bay chendo makagi kacha dhi nyime kendo ikruok imedo kasi motelne romo mar loch mar kor gwenge mibage county ma Homa Bay chakre tarik 12 nyaka tarik 15 mar dweni. Alap tuke ni geno ni biro ting'o welo moingo 20 mabiro yuore romo makamano mabende biro yawa yanga gi jatend piny William Ruto juma manyien. Eseche ma ikruok dhi nyime alap tuke ni jogo manie sekta mar Awala kod mag magawa e boma ma Homa Bay kod alwora mare bende koro dhi nyime gi ikruok margi mar rwako welo mabiro yuoro e kinde romono. Nyaka sani chigni magawa madongo mayudore e boma ma Homa Bay kod alwora mare welo ne osemako te kendo koro giikore mana mar chako rwako welo chakre gi kodera manyien. Devolution waikre kendo ka nitie nyasi mwaikre molo nyasi duto mwasega bedogo to en devolution. Momiyo waikre ni nyasi ni nitie reasons mang'eny to waikre ni nikech wadwaro mondo welo mobiro this time in Homa Bay onwang' gima opogre gi these other counties. Rooms gite nobedo booked as early as last month. Weg magawa makamago wacho ni welo mathoth ne ochako mako kuonde mag nindo dwe mokalo kendo thoth magawa kata mani oko mar boma no bende nyaka sani opong' do kendo koro rito mana welo. Golden Race osekaw te magin gisepong' kaw gi COG and visitors from the state. Twin Towers oseyudo bookings kendo embende osepong' to kendo Tausi oseyudo bookings but pok nopong' but chiegni pong'. Aneno kwadhi maber kendo gimoro amora ni in place. Warito gi maber, gimoro amora dhi bedo sawa. Eseche ma joma nie sekta mar magawa timo yokruok margi bende johala ma uso mwandu mopogore wacho ni giseketo chenro makare mabiro neno ni welo yudo chiemo moromo e kinde romo makamano. Waseiko maber kendo waseiko maler. Wasetimo oda rech biro nwa kuonde mwabiro chiwo ne welo. Sama koro welo biro ni wang'iyo nwa mi kata mana jo health tich mayot mondo mi kuonde mwalose rech obed maler, rech walos maler ma ok ni ka welo biro chamo rech to welo dok kanigi problem e chiembwa mag chamo. Jowalago kata kamano jo sirikand county mondo bi onene omigi thuolo mar uso mwandu mopogore e alap tuke mibiro bagi romo makamano. Wan kaka the business community wan gi ikruok makare kendo wadwaro mi welo sama welo dhi donjo kindwa ni kata kama welo dhi donjo karwa kama koro wantiere ni wan kaka johala Homa Bay nyaka cooperate together, nyaka kony mama rwako welo nikech welo gi ok gin wend mama, ok gin wend governor kende, gin wend jo Homa Bay county misima. Ohala mokel ka ni en ohala maduong' kaka sana kaka an ja hand wuoche. Sani ki ja hand wuoche ket stock maler welo biro ma ng'ato nyalo timo ang'o ma ng'ato nyalo nyiewo. Ki ja hand law ket law obed maler. Mar ariyo gi mago mokwayo ni wan kaka wadjo matindo wadwaro orwok wadwaro rwak welo gi sironyo ok wadwaro anjao. Anjao mag kiego ne jikoko wadwaro ni kaber to weche mag siasa waket kando nikech gini gima duong' kama president mabiro welo ma e pinje ma oko. Alap tuke ni endi ma Homa Bay School mibiro bage nyasi maloch mar koro gwenge ma higa ni endi gisani chenro dhi mopogore mana ne nyasi makamano obiro time yo mowinjore ka jowala e boma ma Homa Bay kod alwora mare bende dhi nyime kod timo ikruok margi mana ne giyudo mwandu e kinde nyasi maloch mar koro gwenge. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mina madhodho nyithindo jiw mondo mi odhodh nyithindo kuom dweche 6 kaka yore tego rateke mag dend nyithindo ma jip ma ochiw ne oganda e kinde ma idhialo juma mar jiwo chenro mag dhodho nyithindo. Report mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni mana 60% kende mag mine madhodho nyithindo kuom dweche 6. Apisa mochung' ne chenro mag chiwo makare e osiptal maduong' ma Migori Steve Oyugi ojiwo mine mondo mi kik bol piny ting' mar dhodho nyithindo. Migori County, we're at 60%. Migawo mar thieth dwaro ni wabedo gi atamalo moingo 80 kadhi mbele. Koro mano nyiso ni pod okwan maber.
indicator mar exclusive breastfeeding no okober ahinya nikech en piny mar the national average. Breast milk ok ng'iew, en onge pesa ne. Mar adek, breast milk bende en chanjo mokwongo ma nyathi yudo, en gi nutrients ma nyathi dwaro, kendo gibedo digested mayot. Nyathi mobedo exclusive breastfed kuom dweche auchiel mokwongo ok obi bedo gi tuoche moko mwaluongo ni upper respiratory tract infections. Example en kaka machalo pneumonia, machalo athung'a, tuoche machalo kaka diarrheal diseases machalo kaka diep. Bima higa ni mawacho ni prioritized breastfeeding creates support sustainable support system. En ng'ato ka ng'ato nigi tich mare. Limbe mar M-Pesa sokoni ochopo e boma ma Nairobi bang' wuok kaluwo kama kambi mar Safaricom dhiale higni 18 nyaka ne chak M-Pesa. Apisas mag Safaricom komakre gi jolendo mag Royal Media Services nolimo Kibera, Waithaka, Limuru kod Wangige. Oganda modak e alworano ne obedo kod ilo gi mor ka dhialo M-Pesa nyaka ne chak e higa 2007. We commit that we'll continue giving you life-transforming products. We are not just doing the caravan. We have other activities. Like tomorrow, we'll be meeting with business people, what we are calling Sapphire at Strathmore, where we will be educating small and medium business people on digital and financial literacy. Katika kusherehekea miaka 18, M-Pesa inaleta zawadi kochokocho. Pia ni nafuu kwa wafanyabiashara, manake wanapata kufunzwa, wanapata kuelimishwa. Kuna mikopo mbalimbali ambayo huwa inatoka kwa wale ambao wanatumia huduma za M-Pesa, na kwa hiyo inakuwa pia ni afueni kwa wafanyabiashara wengi. Chokre chana chiel kuom gigo mathoth oganda ok ong'eyo ber mare kendo kose chamo rech to chokego ikawo mana kaka taka mabende ketho alwora. Kata kamano miyo kaka Nora Agwata jadak boma Kisumu to nene mopogore kendo tiyo kode loso mwandu mopogore opogore kaka stadi, maua kod chiemb gwen. Reporter mar Alina Beta ntiere kod ler. Pile ka pile ka piny oru, Nora Agwata maja higni 73 bech tero pap mbuta e kar dak ma Ubunga e kaunti ma Kisumu. Kae ema mioni maja kenda gole yugi duto mag rech kaka choke gi ogakla mosejwang'. Bang' ka oyuk rech go, wech duoke e dukane mayudore kona Leju e kar dak ma Manyata. Kuma olose mwandu mopogore kotiyo kod choke gi ogakla rech. Kata mana chieng' odira mare, Jumapil ka Jumapil toka Lamu e kanisa ma Legion Maria, yore ok chim pacho to chomo kare mar ohala e duso chok rech go. Tijni nochako karang'o tang'o mano jiwe. Nachake 2020 e kinde mare COVID-19. To gimomiyo nachake mokwongo ni dwaro ler kama ji odakie. Koro ler ni nwang'iyo kaka inyalo lose, to kaka karka Kisumu wachamo rech ahinya. To rech ok iwito gigi ma ok ber. Kone kelo winy, kelo lwang'ni, kelo gik mang'eny. Mwandu mage manora loso gi chok rech gi. Ka kelo gi tabudo gi pi achwake. Koro golo ring'o ma moko e chogo. Koro amoye to tuo. Koro samosetuo, koro kendo nitie madwa loso stadi. Nitie yath makete. To koro golo ring'o go te to odong' maler, obuok marachar. Koro akawo fish scale, ogahla mag rech, waloso go maua madongo dongo. Nora bende lero niko pogore kod loso sitadigo modus e yo manyasani gi maua mabeyo beyo, yugi modong' ma ok nyal tigodo, oloko chiemb gwen. To mok nyal losore to arego kendo bedo chiemb gweno. Nikech omiyo dend gweno bedo motegno, kendo bende ok obed gi
yegi ok pudhre nikech otegno kendo be ok obed gi tuo sate. Tijni kata kamano Nora yango ni ok nosomo kamoro amora to talanta mare emanogole oko. Koro kaka nachake iriwo kawo gima tiriwo tineno ka gini koriwe to guo gini koro ing'iyo gi gima osetimore tikon ma olos kama ma be kaka gini kama riwo kama to biro bedo gima chal kama. Nora bende tiyo kod talanta no e tiego rawere mamoko e yor loso negi thuolo mag tije. Nyaka nachake osanie ni higni madhi 4 to sabedo ka konya ma omiya ang'era gi ji mang'eny plus kampuni wadhi oko mang'eny gi tije achiel. E wi mano Nora yango ni tiego rawere bende konyo e jiwo arita. Mondo warit kwe mar alwora nyaka wabed kod gimoro mwapuonjo nyithindo mondo ng'e koro keto gimodich koro mone dhi wuotha kata ketho gir ng'ato nikech kochopo godhiambo tano yude gimoro matin modhi chamo. Jonyiewo matiyo kod mwandu molos gi Ukraine go kaka choke nyiso morgi kendo puoyo ber mwandu go ahinya. Gin study mok chamit ki compare gi gin normal earrings mwanyiewo. Gin study mok chamit ke yudo ka moko ka gin mag chuma kiketo kin comfortable. E wi mano tijni ok kel ne Nora yor yuto kende to oyawo ne thuolo mag tudruok kokalo kuom limo pinje moko e bwo riwruok mar East Africa Trade Fair. Omiya asewuotho asedhi Kampala kuterwa gi jomsea. Asedhi Bujumbura Burundi. Koro higa ma Disemba manyo kalo ni nyocha wadhi South Sudan. Ma koro higa ni tuang'iyo ni nyalo kele Kenya ka enan pok wang'iyo ni chiro ni koro ikele kanye. Gimora mora manegi ber ok kos rach. Nora yango midhiero maduong' mokaloe. Koro jo Kenya wabendo her nyiewo gige wan nikech kwadhi oko to wauso ko wan ka to ok gine giwa gi kamoro gi. Ote mare ewi Ukraine kaka choke kod ogakla en mane. Kia kelo chandruok. Koro miyo ji no ok ong'eyo kocham rech to wita. Kata mana jogo maloso rech kama gole choke ne ok ging'e berne. Nyaka koro wachako kawo koro inyiewo ichule mona. Koro kwa chako kawo kamano koro gichako ng'eyo ni kara gini en gima ber kara ka onego walos kama. Medo ndhadhu na Ukraine okogik kod Nora kende. Jokanyo mag Kenya Marine and Fisheries Research bende loso mwandu mopogore. Mano mor rech kowuok kuom ombich mag rech kod maua bende kowuok kuom ogakla mag rech. People used to consume fish for the flesh only, but right now every product that comes from the fish, what is considered as waste, is rather a byproduct that can be utilized or that can be added value to make to economic sense. Fishermen at every beach, they can start what we are calling collection and have one particular site, I'm calling a dumping site in some sense. So they are dumped there, and then in the essence, when they form very huge heaps, these heaps can be at the same time picked by an investor, and then this investor will start the process of making products from these. Chok rech en achiel kuom gigo mathoth ji okaw kaka taka kendo kosechamo rech to tije orumo. Mama Nora Agwata to nene mopogore kendo kawe kaka ohala matiwo tich ne rowere. Kwayo mare ne sirikal en ni okel okenge manyalo puonjo rowere tije mag lwedo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Wachgi pak ne Mama Nora Agwata kuom matiyo makare gi chok rech ma thoth ne oganda wito. To kamano ahinya Lilian Abeta kuom sigana no Nyakwar Mgajwang'. Ywak mare en ni oganda wa ok ng'iewo to kodhi e pinje ma oko ting'iewo. Gin wa en ni bro neni kaka
nyal sergi ahinya kokalo kuom ng'iewo maya pacho kae. Mbuya Oruko gi joka Kiasa duto luwo chenro makare gi tiende warangenya Homa Bay County gacho ne gimora ahinya gi Ramogi TV gi chenro mawakelo. Eno kanyo ote mara Perez Owili koya Kodera Ombek Ramogi TV chopo yo makare to sha emomako dhoge jomatiyo chudo dwe ka dwe to joma onge tich to chudo higa ngima yawa wacho ni ma en wach manade. James Horicho mano honorable James Horicho wacho ni entie kodwa magi building Horicho kantie kochia orwako ji duto te gin kanyo gi nyasi wacho ni nyasi ma devolution mabiro timore Homa Bay nyasi ma kamano wacho ni biro kelo dongruok ne oganda duto te maya Homa Bay gi alwora mare. Eno kanyo jana Maus Ngege wacho ni entie kodwa koya Sori Karungu omora ahinya gi Ramogi TV. Eno bende mina Dani Dibora Junior kod wuon Dani giwacho ni gintie Nyawita Kisumu orwako welo duto te camp meeting gin ko kanyo mar Voice of Hope SDA Church Kisumu gichako tarika par gilamo ne piny Kenya Nyawita Kisumu hoyo matinya korom ga jongwa du kod mago mag tuke kikidhi mabor. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Say you know ni kelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kondo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadono chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV enod jower duto. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Joloch nyadiriyo tuke mag CHAN Morocco no chako tuke mag CHAN higa 2024 gi loch tok lo tim mar Angola gonde 2-0 e alap ma Nyayo National Stadium otieno manyoro. Loch chwalo Morocco nyaka e thuolo mokwongo e Group A ka Kenya nitiere thuolo mar 2 e group no. Good evening to you and welcome to the Nyayo National Stadium and build it up from there.